Nyakora Ramogi jwang machiegni chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono kaka pile wachako kod Chal Mar Fwambo mago weche mopogore opogore ma jofwambo magwa luono machiegni odiochieng' makawuono e kor gwenge duto ma pacho kae. Mian kitiere kae mar mi Chal Mar Fwambo. Wach mokwongo mabende waluono kawuono Nyakora Ramogi jwang mineno kae ma en jatenda duond bura mar Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka mabende en achiel kuom jodito mag riwruok mar siasa mano mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' makawuono Kalonzo Musyoka igeno ni biro bedo wendo modhial mano e kinde romo mano mar Institute of Certified Secretaries mabende biro bedo ka timore mane magawa moro bore Nairobi kama bang'e obiro bedo ka oyawo mano romo mar jo mago mag tenda counties mopogore opogore pacho kae kata county government convention mabende biro bedo ka timore e county ma Nakuru odiochieng' makawuono. E kinde mabende mano jatenda duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka biro bedo ka dhi e county ma Nakuru odiochieng' makawuono igeno ni e romo no mano mar Institute of Certified Secretaries kachiel kod yawo romo mano mar 10 counties onego bedni ochopo kuro kar sa 3:30 mar okinyi makawuono. Kata kamano e kinde mabende obiro bedo kodhi kuro achiel kachiel odiochieng' makawuono igeno ni Kalonzo Musyoka bende biro bedo ka twak kod jopiny mano e chiro mano mar soko mjinga mayudore e county ma Nakuru mano machiegni kod magawa mano mar Lake Naivasha Resort. Ka bende igeno ni obiro bedo ka otwak kod jopiny e chiro makamano kar sa 9 ma midhiambo mano tok osewuok e yawo romo makamano. Kama bende bang'e Kalonzo Musyoka bende igeno ni biro bedo ka twak kod jopiny kotudore kod omenda mano ma ing'ado jopiny mano omenda atamalo 1.5 mar osara mar jopiny ma sirikal ma pacho kae onowacho ni onego bed ni ng'ado mar mondo mi okonya e gedo mar udi manengo gi yote pacho kae. Mane moko kuom gigo ma Kalonzo Musyoka biro bedo ka lose e kinde mobiro bedo koloso kod jopiny mano e chiro ma soko mjinga mayudore e wang'apaya mano ma Naivasha mano na Nairobi kochomo Nakuru. Kata kamano chenro makamano wabiro bedo kwa luonu achiel kachiel odiochieng' makawuono. Kopogore kod mano Nyakora Ramogi jwang odiochieng' makawuono riwruok mano mar lakteche ma pacho kae mano Kenya Medical Practitioners and Pharmacists and Dentists Union KMPDU odiochieng' makawuono gibiro bedo ka gichiwo twak margi kotudore kod chal mar thieth e pacho kae. Gibiro bedo ka gitwak kotudore kod kama Kenya nitiere nyaka sani kotudore kod wechego mag thieth. Ka bende giluongo jofwambo mar mondo mi obi ochopi mano KMA auditorium mano kar sa 5 mar okinyi kata sa 5 mar onyango odiochieng' makawuono mar mondo mi giwachane ni gin kaka lakteche gineno ni sekta mar thieth e pacho kae nyaka sani koro dhi e yo machalo nade. Chenro makamano kango chopo kanyo sa 5 mar onyango wabiro bedo kwa chopo kuro achiel kachiel mar mondo mi wanyisi nene to KMPDU nyaka sani gineno ni sekta mar thieth nitiere e yo machalo nade. Nyaka sani wang'eyo ni sirikal ma pacho kae bende dwa bero sekta mar thieth mar mondo mi jopiny obed kod nyalo mar yudo weche mag thieth kata chenro mar thieth e nengo moyweyo. Mano tok kanosekaw pach jopiny kotudore kod mano okumba manyien mar thieth mano mar Social Health Insurance Fund monego bed ni kawo kar okumba mar thieth mar NHIF. Nyaka sani kinde makoro ibiro bed ka ichako ng'ado jopiny omenda makamano. Sekta mar thieth ochopo kanya. Ng'eni mago duto riwruok mar lakteche mar KMPDU biro bedo ka lose kendo biro kelo nigo achiel kachiel. Kopogore kod mano Nyakora Ramogi jwang odiochieng' makawuono en odiochieng' mabende wanyalo wacho ni gi dho ngere iwacho kanyo ni en International Day of World Social Justice matende ni en odiochieng' mar kedo ne ratich oganda. Odiochieng' makawuono riwruok ma kedo ne ratich oganda mano Kenya Human Rights Commission kachiel kod grube mamoko kata civil societies mamoko makedo ne ratich oganda biro bedo ka hingo odiochieng' mar ratich oganda. Ka bende thuon wach mar odiochieng' makawuono kanyalo mana some gi dho ngere ipenjo kae ni is Kenya fair, just and equitable country to all. Ka bende gipenjo kanyo ni what are social justice actors
perspective. Matende ni bende piny Kenya kae, bende jopiny nitiere kod ratiro e yo makare. Kose nitiere jopiny moko maponono irocho ratiro margi e yore mopogore opogore. Jokene ratich oganda biro bedo ka leronwa matut kotudore kod odiochieng' ma en odiochieng' ratich oganda. Moko kuom jogo ma bende igeno ni biro bedo ka loso e kinde hingo odiochieng' ratich oganda. Wantiere kod mane en Chief Justice ma pacho kae Willy Mutunga kachiel kod Senator e County ma Busia Manokia Omutata kachiel kod Samson Ojiayo ma bende en Director machon mano mar Athi Water Service Board kachiel kod Frank Owino ma bende en mano jatend bunge la wananchi kata president mar bunge la wananchi. Giduto gibro bedo ka gitwak odiochieng' makawuono mano kar romo mano mar Ufangano Hall manitiere machiegni kod mbalarianya ma Nairobi mano bade ma Nairobi kae. Duto wabro bedo kwa lunu machiegni mar mondo mi gilernwane kaluwore ni mago duto gin joma nitiere ong'ala manyime mar kedo ne ratiro mar oganda. Nyaka sani bende nitiere ratich oganda kaka dwarore pacho kae kose oyo. Mago duto wabro bedo kwa lunu achiel kachiel odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya nyaka Ramogi Ajwang'. Wach ma bende wabro bedo kwa lunu machiegni odiochieng' makawuono e kaunti ma Siaya. Odiochieng' makawuono governor e kaunti ma Siaya obro bedo ka entiere e romo mano mar keto mwandu e kaunti ma Siaya ka bende igeno kanyo ni odiochieng' makawuono governor James Orengo e kinde ma bende obro bedo e kaunti ma Siaya obro bedo ka otwaka kod joket mwandu ma bende wuok India kama bang'e gibiro bedo ka giwuotho e kuonde mopogore opogore e kaunti ma Siaya kaka yorno mar neno kaka inyalo ket dongruoge mopogore opogore e kaunti ma Siaya ka bende onego bed ni giromo kar saa 3 mar okinyi odiochieng' makawuono e log tich kata headquarters ma kaunti ma Siaya. Jofwambo maro e kaunti ma Siaya pono biro bedo ka leronwa ni gin kit mwandu mage ma onego bed ni kata michano chwale kaunti ma Siaya ahinya to gisani makoro joket mwandu mawuok e pinyno mar India ochope kaunti ma Siaya kacha mar mondo mi ging'iane moko kuom sectors ma ginyalo kete mwandu e kaunti ma Siaya kono. Kwa wuok e kaunti ma Siaya, kaunti ma Homa Bay nyaka Ramogi Ajwang' e kaunti ma Homa Bay, governor e kaunti ma Homa Bay mano Gladys Wanga ochaka yanga chenro mar chiwo puonj kod jiwo jopuonjre ma yawuoyi ma bende yudore skunde mag sekondar mano mar Homa Bay Boy kata skund sekondar mano ma Homa Bay mar konyo e rakruok gi midhiero moko magikale. Wang'eni kinde mathoth nyithindo ma yawuoyi osebedo ka ywak ni gin to owegi oko. Kata kamano governor e kaunti ma Siaya nyaka sani koro wacho ni nyaka ket mbele kata onyako kete ong'ala manyime somo mar nyithindo ma yawuoyi. Mane momiyo nyaka sani koro chako chenro makamano mar mondo mi kinde ma ijiwo nyathi ma nyako to nyathi ma wuoyi bende ok owe oko mar mondo mi ojiwgi giler moko kuom midhiero kata chiedh nade magikale ahinya to e sekta mar somo mar mondo mi gin bende gidhi mbele kod sombgi e yo makare. E kaunti ma Migori, wach ma jafwambo maro e kaunti ma Migori luono machiegni otudore kod chiwo chanjo mano mar geng'o gamo tuo mano mar cervical cancer. Ka bende nyaka sani wang'eni chanjo mano mar HPV vaccine en chanjo ma onego bed ni imiyo nyithindo manyiri ahinya to imiyo ga nyithindo manyiri ma pod tindo mar mondo mi gigeng'a kata kik gigama tuo mar cervical cancer. Jafwambo maro e kaunti ma Migori odiochieng' makawuono mano Jojoma obro bedo ka oluonwa ni ponono gin nyithindo manyiri adi ma oseyudo chanjo mano mar HPV vaccine. Neno kanyo ni en human papilloma vaccine monego bed ni imiyo nyithindo manyiri matindo. Thothne imiyo nyithindo manyiri matindo ma ponono pok ong'eyo weche moramora kata wach moramora motudore kod weche mag terruok mar mondo mi gigeng'a gamo tuo mar cervical cancer. Kinde mathoth jiwo jonyuol ni ponono intiere kod nyathi matin, nyathi manyako ma jahigni 11 13 kadhi malo tinyalo tere od thieth kacha mar mondo mi oyud chanjo makamano mondo kik ogama tuo mar kata kik oyud tuo mar cervical cancer. Mago duto waluonu odiochieng' makawuono e kaunti ma Migori. Kadhoth na mchumbi nyaka Ramogi Ajwang' mineno kae ma en jadolo makoch ma bende ni wacho ni ne entiere kod puonj makoch mano Paul Mackenzie. Odiochieng' makawuono Paul Mackenzie ibiro bed ka ichopo e nyim doho
wang'e ni osebed ka ichwale do mopogore opogore kitude kod ketho mano mar tudore kod nek mar ji magalamoro. Kata kamano osebed kichwale do kacha isomone buche mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono bende obiro bedo kochopo e nyim doho e kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa Joja Oko e kaunti ma Mombasa biro bedo kaluonwa Ndacha Paul Mackenzie kinde mobro bedo kochopo e doho odiochieng' ma kawuono. Adwani watie kod weche mag tuke nyaka Ramogi Ajwang'. Wang'e ni higa manyien, higa mar 2025 wabro bedo kod tuke mag AFCON. Kata kamano odiochieng' ma kawuono kar saa 9 ma midhiambo. Mano draw mano mar tuke mag AFCON mar higa mar 2022 ibiro bed ka itugo mano 2025 agoyo mos kanyo. Mago draw mag AFCON kata iwacho kanyo ni African Cup of Nation Qualifiers mano draw mar higa mar 2025 ibiro bed kitugo kar saa 9 ma midhiambo. Ka bende draw makamano en mana mar keto teams kata pinje mopogore opogore e groups magibiro bede mano motelo ne tuke mag AFCON mano mar higa manyien. Wang'e tuke mag AFCON mano mar higa mar 2025 ibiro bed ka itugo e pinje mag East Africa kata Africa maugwe mano moriwo piny Kenya, piny Uganda kaachiel kod pinyno mar Tanzania. Wabro bedo ka wang'eyo ni e kinde ma ibiro bed kitugo tuke makamago, tim ka tim biro bedo e group mane. Ang'e ni biro bed kiketo gi e group A, group B kaachiel kod groups mamoko. Mane momiyo wabro bedo ka wang'eyo e kinde ma bende wabro bedo ka wang'eyo ni piny Kenya biro bedo e group mane. Tuke makamago mag AFCON mag higa mar 2025 kata kamano ibiro bed kitugo e pinyno mar Morocco. Agoyo mos kanyo. Ibiro bed kitugo gi Morocco mano mar higa mibiro bed kitugo Afrika maugwe ibiro bed ka itugo kanye higa mar 2027. Kata kamano tok tugo makamano kar saa 9 ma midhiambo wabro bedo kwa ng'eyo ni ponono team mar Kenya biro bedo e group mane. Omiyo ka in jahera mar weche mag tuke inyalo luwo tugo makamano mar mondo mi ing'e ane ni AFCON ma higa manyien ibiro bed kata piny mihero biro bedo e group mane. Nyaka Ramogi Ajwang' kanye machopo godo e giko mar Chal Mar Fwambo kinyi ma kawuono. Kata kamano weche mathoth podi nitiere mwaluonu kaka pile e Chal Mar Fwambo wami mana matin kata moko kuom gigo mwaluonu machiegni. Kaka pile nyisi ni jofwambo magwa obedo akicha e kor gwenge duto ma pacho kae mar mondo mi wach kotuch twakelo nigo achiel kachiel. Achope giko mar Chal Mar Fwambo gi kanyo. Kata kamano akaw mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak e chal mano twak e chenro mar mbako romo kama watwak kotudore kod chal mar uchumi ma pacho kae. Kik idhi mabor.